Jood bura ma mine mawuok e kaunti 6 ma Kadho Nam Chumbi owuok oko mar neno ni joma mine bende otiegi. Kane giloso e kinde romo manobagi e alworano, jood burago olero ni dwaro margi mar neno ni joma mine bende oriw e chenro mag sectors mopogore kaka siasa kod weche mag uchumi. Gilero bende ni gibiro kelo lokruok mabiro loko ngima jok ma mine kokalo kuom riwruok mar sirikal kod riwruoge ma ok mag sirikal. Ne gitielo ni tiego joma mine ok en mana ratiro margi kende, ka giwacho bende ni mano biro kelo dongruok ne piny Kenya. Sisi wengine tumebahatika kutembea hii Kenya. Utapata sehemu zina barabara, hata hizo barabara hakuna kitu zinafanyiwa. Tuktuk ikipita asubuhi moja itapita nyingine saa 6, nyingine itapita saa 10. Lakini kuna tarmac. Wewe mtu wa Lamu, wewe mtu wa Pwani, wewe mtu wa Western, bado mpaka karne mahali imefika karne hii bado unakwenda katika barabara ambayo ni rough road. Kuna mahali kwingine huko bara, huko Central Region, sijui na wapi, wanasema sijui Ruto one term. Na unajua ni kwa nini wanasema one term? Barabara zao zote ni lami, mashamba zao zote ziko na title, security yao iko sawa, wako na maji, watoto wao wamepata basari, yani wametosheka na serikali, na sisi tunaitaka. Hamnataka serikali, hamtaki? Na yeye ndo ametuwezesha sisi kina mama wa kaunti 6 zote za Coast tunazunguka tukifanya maendeleo. Mkiona vitu vimekaa hapa vimetulia, hivyo vitu vimeletwa na William Samoei. Ni maendeleo, si maendeleo? National Government Affirmative Action Fund, ile pesa anapewa mama county, na ni county zote 47, ni kuangalia wamama, vijana na ndugu zetu wanaishi na ulemavu. Tuko pamoja mpaka hapo? Ndani ya wamama kuna wababa washauri. Kwa hivyo wababa hawajaachwa nyuma. Zile pesa zetu zinalenga wamama katika makundi yao.